bende ng'iyo mago ma pacho ka ma bende gidwaro mondo omed jiw. Kawadhi nyime eni kambi moro ma piny Jerman geto kawo rowere manigi lony mag tije lwedo koke kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo gidhi giti e kembe mopogore e piny Jerman kaka achiel kuom chenro mag migawo mag jotich riwre gi pinyno. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu otwa kod Volker Falchi ma en jata tije mar kambi mar tije lwedo manolime e apise ma Jogo House. Machogu owacho ni piny Kenya nitiere kod rowere molony maber e tije lwedo kosingo ne kambino ni gibiro yudo rowere ma onge tich kaka gidwaro. Bendo medo ni piny owacho oseketo chenro motegno matayo tiegruok e kuonde tiegruok mag tije lwedo mago TVETs ma pacho ka. Is exposing those who are undergoing training to industry, connecting them for practical. Practical takes 70%, theory takes 30%. So you are very special to us as the people of Kenya, and you have been able to assist this country in many ways. We have been able to collaborate, we have been able to partner on many areas and many sectors of development. And above all, the sector that we have been able to collaborate is on matters education. The German education system is working very well, and it fits quite perfect to the German market. I think you need to establish the perfect system for the Kenyan market on the first hand, but with reflecting the international labor market. You need to deliver the right quality of the skilled workers. En higni 12 nyaka ne piny Kenya chak